Wadhi nyime jodak ma wuok Chiga e Kisumu yango fungruok ma koro giyudo bang' piny owacho kotelne kod jagoro mong'ere migawo mar Rita Raymond Omolo bago negi chenro mar ndikruok mar opande kod chenro mamoko mopogore maonge chudo moro amora e skund primar ma Orongo. Jodak go yango ni gisebedo kod pek mokalo e kinde ma gihewo chenro ma kamago gihawo gi Kisumu ka chuno nyaka giti gi omenda e yor wuoth kendo chulo silings 1000 mayudo opande e kinde ma koro gipuoyo okang' ma kamano ma piny owacho dhigo nyime mar kelo ne jopiny chenro mopogore opogore mag piny owacho machiegni kodgi. Gijiwo oganda ahinya to rowere mondo owuog oko kar rombgi yudo chenrogo e yo mayot e kinde ma gidhi nyime. Otimo ng'wono mokelonwa gigo nono. Kawuono wakawo adhara ka chieng' rieny. Wago erokamano maduong' malich matamre gi nono nikech eh, ok oyot. Kitambulisho ka nyidhi odhi manyo tigolo siling alufu eka mondo mi iyud kitambulisho wuotho bi wuotho gi fare samoro idwa rito mang'eny. To timonwa ng'wono odiochieng' ma kawuono kokelonwa go Orongo e dala. Waduoko erokamano wa jo Kolwa. Nyasaye otimonwa hono. Omiyo Raymond okelonwa kipande nyaka e dhoot. Kanyo wadwoko erokamano kaka wan eh, kijende Morongo. Kanyo wadwoko erokamano ahinya. Owetewa pok okawo kura gi kipande nyalo biro mondo oyudi. Ne mine ma maybe samoro kipande gi nolal to ok ginyal yudo thuolo mar dhi. Wago erokamano kuom timonwa kamano. Nyasaye mondo ogwedhi, omed gwedhi mang'eny.